Ma Nairobi Johnson Sakaja kabendo twak gi jofwambo bang' bedo kod romo Chris Owino ntiere kanyo ang' noketo e ler kotenore gi mago motuche romo makamano. Wadhi mbele atere nyaka kaunti ma Kisumu nyakoram Gajwang' kama ma Kisumu kawuono ntiere kod kwe kata obedo ni rawere yande osingo bago ng'anyo kawuono. Wadhi achiel kachiel e boma ma Kisumu kama tudre gi jafwambo moro Millicent Adhiambo nyiso mathoth kotenore kod ng'anyo mano ochan bagi e boma ma Kisumu. Millicent, kinyalo winja nyiswa ni to Kisumu rio nade to ng'anyo mano ochan bagi ogik nade to chal kata lwasi mar Kisumu chanare nyaka sege. Millicent Adhiambo. Erokamano ahinya Lydia, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu. Mana kaka inyalo neno, kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono kotenore kod wach ng'anyo mane obagi mano chakore kod kwedo paro mar chik ikomenda ma higani kaachiel kod bang'e oluwe kod dwaro mar thuloko kata kwedo loch mar jatend piny William Ruto. Odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich ang'wen, ka wang'iyo kendo wapimo kod chieng' tich ariyo, ng'anyo mane otimore mamuol chieng' tich ariyo, kawuono onge ng'anyo moro amora ma oseneno e boma ma Kisumu. An gi rowere kae ma bende gin achiel kuom rowerego ma bende nyocha dhi nyime kod ng'anyo ma osekadho odiochienge mosekadho nyaka ne ng'anyo chakre jumbe 3 mokalo. Adwa ni gimiwa pachgi mondo gilernwa ni to ang'o momiyo odiochieng' ma kawuono ok giwuok oko mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono, to en wach mane gineno kata gino momonogi wuok oko mondo gidhi nyime kod ng'anyo kaka ne gichano. Abo chako godi king'iyo kamera mondo ichagi nyingisa ni to kaka rowere isebedo e ng'anyo ni nyaka no chakre dwe mokalo masani onyono dwe masani to dhi gi jumbe 3. Tich ariyo ne une e ndara, kawuono ang'o momono wuok oko? An iluonga ni Baba Bilal mung'eyo mapile cha. Kawuono demonstration marwa ma Kisumu kae wachunge nikech nitie jok moko moseondre ma samwatimo demonstration marwa ma peaceful ma kawaida to gidonjo to gichako loot jowa ma watimo godo peaceful demonstration. Koro ne waamua ni kawuono wadwa time e yo moro machielo, ok waketh gir ng'ato. Ineno ka jomoko loro achiel timo shughuli maggi, to kwa kae wadwa kae kwadhiyo kwa omo joko ndele kwa biro godo nyaka mwalo kwa dhi godo CBD nini Town mwalo. Koro kawuono ok wadhi go koko mora nikech sama wagoyo koko cha kwa dhiyo kwa timo demonstration marwa ma peace to jogi donje to gichako mayo jomoko simbe, moko gigoyo to jomoko inyre mang'eny, then police donjo to koro wachako gore gi police nono. To ok ber kamano. Demonstration marwa no wasewacho nen ma peaceful, monego bed ni sama watimo peaceful be demonstration to jowa kata Gen Zs magwa mamoko ma pod neno ma bed ni nenowa gibiro to wariwre kodgi kanyakla to onge ni ketho gir ng'ato kata chiel. Aparo ni kamane ka demonstration mar mwadhi timo Kisumu kawuono dhi bedo kamano maonge koko mora amora. Erokamano. Kwa majina mimi naitwa Mike Onyango, lakini mimi sina maneno mingi. Anaonge che mang'eny, an gima nyalo wacho ne rais en gimora achiel. Sisi leo hatuna kelele mingi, lakini tunataka rais atoke nje aongee na wananchi na heshima. Hatutaki kuona rais anaongea na vile aliongea. Alafu kuna wenye walinunuliwa, lakini vile walinunuliwa sisi tutafanya demonstration tukimandamana na taratibu, si kuiba mtu. Lakini ukikuja kuiba mtu, wewe iba mtu wewe mwenyewe. Lakini tukikushika tutakuweka pingo na tutawapeleka kwa polisi. Na vile ndasema tena ya mwisho, nikisema tena narudia, na ukikuja kuiba, wewe iba wewe mwenyewe, mzigo ni yako. Uibe na uibe. Alafu tena ya tatu yenye nasema, rais, kuna watu 5 tunataka kupeleke nyumbani. Mudavadi aende nyumbani, Wetangula aende nyumbani, Gachagua aende nyumbani, Duale aende nyumbani, na yeye pia. Yes. Baba yao. Kwa majina anaitwa George Museveni. Almukaaji Makisumu Kondele. Yes, Kondele. Gimadwa wacho malongo maket state forward. Anigi makwayo Ruto punguso ukora, uongo mingi owerego. Ko wacho gimoto this straight forward. Ogni tumetenga mua ulgo. Gimora mora lokore tumetenga. Erokamano machiegni ang'o miyo ng'anyo dhi nyime kawuono Kisumu? Erokamano iluonga ni Sami Kogalo. An youth leader Kondele. Gimatemo adwa na wachi.
wasewuoyo gi Gen Z kawuon ke Gen Z joma nyocha organize these demonstrations. Wasewuoyo kodgi kendo wanyisogi ni kawuono wang'anyo mamuol, wawuotha kendo wawuotho e streets. Gimoni wamako ng'ato kata ni watimo nang'o, mano gima ok watim kawuono. Waseyudo ni nitie goons mano bedo hired kendo gibiro giketho kuonde mamoko kendo iyangonwa ni wan kaka demonstrators ema nyocha watimo gino. Koro we as the people of Kisumu wadecide ni kawuono wawuotha wasea Kondele, wasedhi nyaka town. Ng'anyo mwatimo kawuono en ng'anyo mamuol. Koro ng'ama kwinyowa okwinywa. But we want to say to Mr. Ruto, wasewuoyo kendo wasewuoyo. We have talked to you, Mr. President. Please heard us. Wadenyo, wan kaka yudhe wadenyo. Sani kumineno wani, wachiw mana dichiel odichieng'. Nikech piny tek ma kaka watim onge. Koro Mr. Ruto, winjwa yawa Mr. President, winjwa. Kech negowa kaka watim onge. Koro wakwayi Mr. President, nitie gik mwasewacho kaka Gen Z, nitie gik mwasewacho kaka jonyuol, winj mondo indik gi piny mondo ikonywa. Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Kennedy Odhiambo, an wuod Kisumu kaendi. An gima dwaro wacho ne our President William Ruto mondo mi Gen Z kaka wan Gen Z mwang'anyo ni moro mung'ise ni kaka wan Gen Z sisi hatuna kazi. Hata yeye anaona tu peke yake. Kata anena gi wang'e ka jorowere wuok oko. Kata polise mooronwa mondo miyo biyo chapwago eko. Mariwore kodwago. Samo miyo gi lift magiwuok e tich ka. Giduogo mana e gweng'wa mago nyithindwa. Kata gi bende pressure mimiyo gi tich kuno endo. Ema miyo gibiro ginegowa kaendi. To gi ma nyithindwa mag gweng' kaendi wasomo kodgi e kor gweng' kaendi. To gibiro ginegowa. Gimomiyo ng'anyo ma kawuono ma Kisumo kawuono obedo mamuol obedo mamuol nikech en kamaendi ne ura wuoyo gimomiyo ng'anyo ma kawuono obedo mamuol e Kisumo kaendi nikech goons ma wasewinjo ni riwore kodwa ma wan wang'anyo mamuol to gidonje mwanduwa mag jopiny ma Kisumo kaendi gidonjore giketho ng'anyo machakre saba ka wayudi ni ketho gir ng'ato maneni mwanduni ka wayudi ni donje iketho mwandu mara maneni kaka mwanduna kaka in goons wabiro ine mwabumo kodi mach erokamano Wawuoyo kodu bang'e mana kamano Lydia iwinjo ka duond jong'anyo ma Kisumo ma bende anyisino chik ma kawuono opoko nengi apaya ka giwuotho kata bedo ni giyango ni gisebedo ka gi ng'anyo mamuol nikech gisewinjo wach ni nitiere jogo ma jomaundu ma bende okikore kodgi ma bende ketho mwandu jowetegi kata mwandu ji mopogore kaunti ni ma Kisumu. Omiyo kawuono gineno ni ber mondo mi gibed kod muolo to gichiko jogo ma bende osekikore gi ni chakre chieng' Sunday gin kodgi ma ok olewo. Ka kamano kanyalo tang'o ni mana sani king'iyo bathe kaendi inyalo neno ka kaunti ma Kisumu oweche kata ohala yore wuoth abi manyime matin kendo nitiere kaka ineno ka nitiere jowuoth madhi nitiere jogo moyawo hendgi. Ka ing'iyo kaendi alwora mar bus park ineno ka nitiere jogo madhi wuoth nitiere jogo moyawo ohala matin kata apaya mochomo wang'ayo madhi kar jot ma jatend piny nyalo neno kaendi gi koni nitie johala ma bende ne oloro kata kamano gie thuolo ni endi nyalo neno ka giyiepo matin nikech luoro mane gin go gokinyi ni ng'anyo nyalo biro kendo mwandugi inyalo kethi kata inyalo mukgi. Sani luoro no endo osewuok. Inyalo neno ka alwora no endo jowuoth jouso kata weg duke oyepo kendo gidhi nyime kod weche nyano ka wuoth bende dhi nyime ka bende mane chal Kisumu kotenore kod ng'anyo ma kawuono ka pod wachiko itwa waketo wang'wa nikech giwacho ni pod idwa ni giwuothi wadang' anene to ari okinyi pok waneno gi e apaya bende gidhi bede apaya kaka giyango no eri wadang' anene to ng'anyo ma kawuono ni bende dhi timore kaunti ma Kisumu nikech sani pok waneno gimoro amora mana kaka giyango ni ok giwuok nikech weche ma gisebedo ka gineno ka timore mag mecho makoko kod kacha
monjo mag dukni gi jogo ma jomaundu makikore gi seche maging'anyo ka ginto gidwaro mondo jatend piny owinj ywakgi. Lydia, kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche manyien. Lydia. Erokamano Millicent Adhiambo, achiel kachiel.